Nzoia higni ariyo mokalo. E nyim jang'ad bura David Kemei, Laktar Don Oluoch mane otimo bero ne ringreno onyiso doho ni lipot mar bero noyango ni Jared nowito ngimane kokalo kuom hinyruok manoyudo wiye kod fuonine mamoko mayom mag del, gino mane nyalo wuok kuom goch motegno kitiyo gi gimoro madik. Okwach kich bende onyiso doho ni maling'ling margi yango ni mosenindo Jared Ongoro kod achich maduong' mitudo gi nek mare Vincent Ochieng Ongoro ne nitiere alwora achiel e kinde mane nek makamano timore. Achich maduong' mitudo gi nek makamano Vincent Ochieng Ongoro kod nyawadgi Crispin Awambo ibiro chwal e doho tarik 3 dwe mar 11 higani ewi burano. After the alleged death? Yes, 11 days after the alleged death. About 9 days. About 9 days? Yes, as per the report. 14, but the death took place on 5th. 5th, yeah. So that was 9 days after the alleged death. And the body had been preserved in a private institution, that is St. David's Mortuary, or was it a public? No, it's a private, same-day classic funeral parlor. So mama alijibu, the late Jared ameshasumbua the accused person Vincent. Ameshamsumbua sana.